Marwa mine 170 nowito ngimagi e yor nek magalagala e pachuka higa mokalo kende ka yare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi. Kaluwore gi report mogol kod riwruoge moriwo Africa Uncensored Odipodif kaachiel gi Africa Data Hub, thoth mine inego kod chuogi. Tamalo 66 ma jonek mag mine mosechwal e doho chakre higa 2016 nyaka 2024 ni e kind higni mar 18 nyaka 35. Yuito mondi kod mathoth bang' choko paro ma jotelo mamoko kamoriwo jotelo mane lose kinde chawa muma maraput manoyier kod jatend piny e kedo kod lwenje ma kit chwech. That I will at all times obey, respect and uphold the aput mane jatend piny oyiero chak higani marango kendo chwalo paro mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Okinyi makawuono chamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma oyuorie kod jotelo ma opogore kama oriwo jagoro ma ongirore migawo mar arita Raymond Omolo. Motelo ne yiero marapudni piny Kenya ne ochwalo ripode mathoth mag mine ma inego e yore magalagala e pachoka. Kaluwore kod report ma ogol kod riwruoge ma opogore kama oriwo Africa Uncensored Odipodif kaachiel kod Africa Data Hub, maromo mine 170 ne onegi higa mar 2024 kende. Kayare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi e yore magalagala. Report no yango ni thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 48 inego gi chuogi, atamalo 29 kod osiepegi machuo, atamalo 14.5 kod anyuolagi, ka chuo mamine osewerego bende nyayo lwenjegi. For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. This causes immense physical, emotional, and economic harm to individuals, families, and communities, and exacerbates gender inequalities as well as impedes sustainable development. It is a reflection of deep-rooted familial and societal issues which presents a profound threat to our collective pursuit of gender parity, national security, as well as straining our social fabric. Emine ma onege higa mar 2024 atamala 14 ne ogo kod gik madik, atamala chielo wang', atamala 19 chadhi, atamala 11 ne obambi, atamala 25 ochuo kod pala, ka atamala 4 to ne ode. Femicide must end in this country. If you look at what has happened in the recent past, it is really horrific. Really horrific. People carrying motionless bodies, mutilated across streets. It is really horrific. And that means this task force has a huge responsibility to ensure that this issue is dealt with. E higa ma okalo kwan mar ji ma itweyo nikech ketho mag rocho ratich nyidendi e yore ma opogore ne omedore, kendo gichamo muma marapudni geno nitie ni kwan mar mine ma inego dhi dok piny e pachoka. We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution to the issue of gender-based violence, including femicide. Counties ma ichano ranga hinya oriwo Nairobi, Kiambu, Kisii, Kitui, Nyeri e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.